Winjo ka wacho ni weak links kata nyao nitiere mbekni moro, nitiere iluongo nang'o olalo moro kata daraja moro ma mbek ma MCAs giwegi, county assemblies, chal ka gima nitie kaka ok gitim tijgi, gidwa ni gin bende gichopo dwaro mar dongruok ma owinjo bed ni itimo gi executive, kata kok kamano gimbe gidwa bedo ni gibed contractors, ma be iseneno. Dipo ni en achiel kuom gik machando chenro mag dongruok ma kor gwenge. Jaduong' Bati adwa kono nyikwara mogi adi jwang'. Ayiera go nyangolo e wach moro mar corruption. Kidwa gima nego devolution to en corruption. And oko chakore e county assembly. Gini ochakore e national government. Nyochi winjo ka ker mar piny ywak. Adwa koni ne sama watimo tijwa e county assembly. To nitiere samoro michuni. Ginga. Kod executive. Executive. Yes. Mok katiba. Tiba. Katiba dongo ndiko tiju. Katiba ndiko tijwa. Bati dapejie bing'eyo salary ma MCA yudo to bedie bing'eyo salary pesa banitie lwet governor. Koro ka ng'ato ingi kod pesa to tami kata tiyo tiji bonego iti nikech onyalo tami kata nindo e odi. So tabu maduong' gin jogi governors. Executive. Yes. Ota bini da ordinary. Ni wira. But yes. Ka okel gimoro. Yes. For example, an atiyo kod Okoth Obado iga ayu beach. Ne watiyo mayu ber. Lakini challenges mago kama ne Onyangolo iwo wacho ni samoro okel budget kipenjo ni to gini manyocha ne en kamani mano ero ipinga ng'owa governor. Koro tuo maduong' geno jogi ok county